Motende kod weche mag chiemo. Piny owacho ma Japan koro osechako twak kod piny owacho mar Kenya e yor siro chenro mar pidho ochele e kaunti ma Kisumu. Ahinya to iskima Ahero eneno ni omed yuto mawuok kuom pur ochele. Jalup jambetre mar piny Japan Kitagawa Yasuhisa notimo limbe Ahero kendo yango ni pinje ariyogo dhi nyime kod goyo mbaka ewi kaka ginyalo tiyo kanyakla kendo keto mwandu mar siro pith mar ochele. Omedo ni en chenro ma gisebedo ka gitimo Mwea Irrigation Scheme e kaunti ma Kirinyaga, kama nyaka sani lokruok osebedo e yuto mar jopur mapuro ochele. Piny owacho bende osebedo kod paro mar yaro puothe mag pidho ochele e Ahero eneno ni omed eka 20,000 kaluwore kod lek mar piny owacho mar dongruok ma idendo gi dho ngere ni Vision 2030. I'd like to expand this partnership other than the Mwea. So Ahero is a very potential area for our partnership. So I just wanted to see with my eyes how the people are committed, not only the government officials or maybe the county government, but also the farmers themselves. Without the commitment by the people, the end user, which are the farmers, we cannot make the project successful. We are now conducting a project, technical cooperation, under JICA, Japan International Cooperation Agency, and already some Japanese experts are here. And so they are very happy. They are welcomed by the local people, and they feel safe and hope that